koro chaki dok. Apani erokamano Victor Cleophas kom penjo maber. Kane wach mar maandamano no chakre. Gima duong' masebedo kasomo en ni jopiny no kaw gini kod jingo manogo beni imiye. Ne waneno ka ne baba wuotho Embakasi kacha in his last maandamano led to jino wuok karomgi. Kendo noneno nyaka mine manok nyal wuok kago koko negi yepo ne jipi kagen piny mondo kwe teko mar tiagas kata mondo oduok luya piny nikech ne ging'eni wuotho ne wuoth mabor. Gigi waneno ganena typically but king'yo matut magi gik manyiso ni jopiny all kod ngima matek magidake kata high cost of living mawuoyeni jopiny bende dwaro sirkal mondo winjgi. To in any formation of the world kata king'iyo nyaka bedga gi ng'ama tayo weche mag ng'anyo. Kata sani ng'anyo nitiere kuonde mopogre e piny mangima. Emomiyo Kenya kaendi ka baba noluongo maandamano moro to en wach ma aparo ni ne wanene kobiro nikech ok wanyal wacho ni magi mopowa poa. Kane gise form kata ne giloso committee mar dhano abiriyo mondo gitwage weche mag bipartisan talk gik ma Azimio dwaro mondo tim ne mondo gima dhano bed maber kata mondo kaka jo Kenya wang'eni weche mag duoko mag elections no dhi nade. To negi chako ka giketo ng'ato e team gi ma en Kainan mano kwa yiego nikech Kainan kwang'e maber to en achiel ko members mag Jubilee to onge chieng' mano osendiko barua bo wacho no dwa resign kata ne party dismiss ebo nyise ni koro idhir. Koro gik machal kamagi no nyiso lack of good faith ko that other side mine side mar Kenya Kwanza. To kanya paro ni jo Azimio no ni ka wan wadwaro ni mondo wuok kod jogi to jogi ok dwa ni wuok kod